E kaunti ma Siaya ni piny owacho mamalo osingo mar chako gedo mar od thieth manyasani e kar thieth maduong' ma Siaya kaka yo mar chwalo chenro mag thieth e rang'iny mamalo ne oganda mawuok e kaunti no. Gedo ma kamano biro muonyo omenda maromo silings milion 500 kendo ibiro chake e thuolo mar jumbe 3 kotelie kod jolweny ma pacho ka. Kar loso e sach romo manonyuando apisas mag bad migawo mag thieth kod mago mag kaunti ma Siaya, jagoro mongirore migawo no Laktar Ouma Oluga owacho ni migawo no bende oseketo thenge omenda maromo milion 200 mar nyiewo gige thieth mibiro tigodo e od thieth manyien no. Laktar Oluga nomedo jiwo jopiny e kaunti ma Siaya mondo ndikre e okumba mar thieth mar SHA mar konyogi e yudo thieth ma nengone ogonyore kowuok kuom piny owacho. To wabiro kae nikech wakelo milion 500 ma wadwaro ni mondo wager go osiptal. To kendo tijno en tich monego be ni chakre sani. To kaka ung'eyo gi jowa ma jo tich manie lweny gin jok ma tugo gi gimoro komigi. To wan bende osemiwa ni kosegero osiptal no to wadhi keto equipment e iye kanyo. We are going to do a new block of hospital, a new block at the hospital place. And because these instructions have been given by our Commander-in-Chief, I want to let you know that, and the Governor to know, because it is the Governor and the leadership that sought this support from the President, that this is the last boardroom meeting we have on this project. The next meeting and the next visit here is to come with excavators and start work.